ade mar nok mar omenda masani nuro duol ariyo ma ochung'ne chiwo omenda mag somo ne jopuonjre kuonde tiegruok mamalo Malo HELB kod University Fund. Kagiloso kod komiti mar od bura mochung'ne chenro mag somo, jatatije mar HELB Jopuonjre olero ni gin kod rem mar siling bilion 36.1 e hik omenda mag 2025 2026 kaka imiyo ler kod Simfros Okinda. Odong' mana dwe achiel kende to jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo chako donjo kuonde tiegruok mamalo. Rumbi mar mudho pod okwako chenro mar sir monego giyudi kowuok kuom sirikal kalore kod achiedh nade maka kod kacha. Masani okwako duol ariyo madito mochung'ne siro somo e kuonde tiegruok mamalo Malo HELB kaachiel kod University Fund. Kalore kod HELB, jopuonjre ma kwan gi 400,000 nyalo biro rem dhi mbele kod sombgi kalore kod rem mar omenda maromo bilion 36 e hik omenda mar 2025-26. Jatatije mar HELB Jopuonjre omedo ni kata mana jopuonjre 163,489 masani ni e higi mar ariyo pok ochunegi omenda mar somo kalore kod rem mar omenda maromo siling bilion 13.7. We got upkeep. Yes, and tuition for first semester. But second semester there is no money. So everyone got the money. But the previous year, 2023-24, we actually financed all the students. So the person suffering actually is the institution, the universities and the TVET colleges. Monari, manenie nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo, wacho ni nok mar omenda biro kalore kod ji moya 293 mano ka hola mar HELB to tamore duoko. These students are not repaying because, number one, a study we did with the British Council indicated that a graduate in Kenya takes up to 5 years to get employed properly. Number two, even after employment, there is underemployment. There are many graduates who are employed by schools as BOM and they earn 6,000. So when somebody earns about 6,000, then recoveries become a challenge. HELB bende se omenda ma ioro moleo kod kwan mamalo mar jopuonjre ma ikawo higa ka higa ma ok romre kod omenda ma ichiwo negi. Prioritize HELB capitation in the supplementary budget. Urgently address the current funding deficit and provide additional resources. Komachielo duol mar University Fund chenro mage la kalore kod achiedh nade mamone tiyo tijege kaka owinjore. We have had a deficit of about 9 billion. And so indicatively, we've had challenges in terms of support to universities. The desire is to grow the staff establishment so that we're able to deliver on our mandate fully. By the time we got an approval from the public service in terms of our organization structure, when we were ready to progress with SRC, and I think we were ready with the letter, we had a challenge because there was the issue of the merger that came up. And so many of these activities have actually stalled. Bedoni bura mar lai manyien mar siro som jopuonjre poko rume do mar apil kod nok mar omenda manuro duol ariyo ma siro som jopuonjre mbalariany. Kwan mar jopuonjre madonjo kuonde tiegruok mamalo koro dhi medo duono gima koro keto piny Kenya kamarach kalure kod kwan mamedre mar rowere majwang'o somo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kenya koro ni e lai mar pinje 9 mag Afrika